time. Kopogore gi manya kwar mgajwa ngatiri nyaki weche matimore county mano ma Siaya. Kamiti mar thieth e od buch county ma Siaya chano mar pedho twak mabiro neno ni jochiw thieth machiwore opuodhi kendo ondik e tich. Jakom kamiti no Cynthia Ndare wacho ni jochiw thieth go konyo ahinya e neno ni jotuo oyudo kony mapiyo. Ndare no loso e nyasi mar sidho kondo jopuonjore matiegore bedo jothieth e kar tiegruok mar Kawibo. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Siaya Laktar Martin Konyango bende siro wachno kowacho ni obiro nywando e migawo mare jothieth go ma bende osebedo kachiwore. You are working in a sector of speciality of Rachel is there. Rachel works all over. En nafas maber to en gima odonjo kendo riwore kod chandro mar sirkal maduong' to nikech sirkal maduong' sani olingo public health to kod preventive health to kod promotive health. Mamagi en wang'yo mayot mar duoko mzigo mar chieth curative health care piny. Omiyo en gima ber to kendo en empowering medo teko kuom nyithindwa mondo gibed kod opportunity nafas mar nwang'o tich. Wadwa dok e thieth matimre kama wadakie. Wan gi ler, wan gi chiemo maber, wan gi pi maler mondo ji kik chop osuptal. Ka chop kama ng'ato chopo osuptal to koro en gima duong' mosekalo piny ka. To jok ji aila ma wa graduate kawuono gi gin jok matimo tijego. Nikech wan karwa ka kaka ineno makane wan nurses machon. Wang'eyo kaka ne wadhi timo nursing nikech ne passion. To sani jomoko dhi nikech passion, jomoko dhi nikech en bridge mobro dhi godo Ulaya, jomoko dhi no dhi otem, jomoko dhi ni baba or mama owacho mro dhi otim. Opogore kaka ne watime chon cha. Koro sani gimomiyo gini wahero mondo watim mondo wa train students. Wadwaro mondo gidhi gikonyo osiptande mondo jowa mondo rit. Ndiko mgajwa kowuok e county ma